nyaka e thuolo mar ang'wen e chung' mar timbe lig maduong' ma pacho ka bang' tuke maromo 20. City Stars nigi points 34 maromre gi klab mar Bandari momako thuolo mar 3.1 tok Posta Rangers mantiere thuolo mar 2. Klab mar City Stars nowuok amodhi mar 0-0 gi klab mar Shabana momako thuolo mar 2 kowuok chien. E tugono mabendo bagi alap ma Machakos tulo nowuok kendo chung tugo e dakika mar 66 ka jatugo 2 kata jotugo 2 koni gi koni noyudo kadi makwar. Kata kamano kocha 2 mag klepego nomor gi point 1 ka Shabana nyaka ti matek mondo mi giwuogi e thuolo magimako manyalo miyo gidog e lum. Katika hiyo break tumekuwa nayo haijakuwa mzuri vile kwa sababu tungerudi na makali zaidi ya ile ilionekana leo. So maybe hiyo break haikuwa na muhimu sana, but mimi nashukuru kwa sababu nasema ni a step, tumeenda step further na ile tulikuwa nayo. Kile confidence nilikuwa nataka kutoka kwa vijana wakiwa na mpira nimeiona leo. Then naweza sema tumecheza mpira nzuri sana. Maana yake hatukuwa pia tunapoteza mpira virahisi. Hiyo ni first half.